ni ngamiluongo ni Shukuku openjo ni wadwa ng'eyo kama jayemo dhi to Moyo wacho Moyo pod ne ndalo ne leader of government business to chung to penjo Moyo wacho ni gima Shukuku wacho na dwaro substantiation to speaker Seroneo wacho ni you don't substantiate the obvious no mark gi what happened Masinde Muliro emano e bandera I cabinet but walk out. That is the future. Oko stand either way or stand with the truth. That is liberalism. Okakubuya wachecha. On the second note, akianwa di better. Even your expert of work. Gimarach Kenya does not understand professionalism. They don't understand experts. Kada parliament you need your experts. An expert will never make you lose your focus. Okibiwe focus marry okibiwe foresight marry. Expert wacho kapo ku make decision biroga wuoyo kodwa. True. Mondo sama pok wabiro iru to wadwa wuoyo gi jo treasury. Pesa di mu collect ga. E higani. KRA imi u submit ga pesa di jo treasury. Ministry ka ministry. What budget do we allocate you? Tuti yoga gadi genuinely. Tadi mwanyalo ngado oko. Makoro wanyalo solve this problem. Iwinja. Sani winjo ni state house kende nega lot of money. To ngeny ne entertaining people. Ma bendo gin guest. Mok moa oko makelo value. Gin guest ma local. Minyalo be visit kati state lodge. Kuone magi ae. They must not come to Nairobi. Kechuangi state lodge. In each and every region ma form the province. Instead of cow school buses. Mondo kelka. Tika ojogo tineni state lodge kagi njo Kakamega tidhi state lodge ma Kakamega tineno gikuno it reduces expenses iwinja to jogi advice gi now kara wangadma ingeni samwa chako discuss salaries in terms of profession onge profession ma useless what of japuonj mano puonjo nyathini mopuonjo daktari kapo ne ywe do thunyi ume mane kia anything mane konge kitano be daktari. Let us be considerate. Ero kama na nyagi wachi ni mogik Nduku sana. Emo me angi manyalo kwayo. Wajumbe uni mun authority. Uni mun sense. I want you to go back. Tinde wandiku nu nyaka researchers. Mwachudo nu. Di uru bed piny. Gujogi. Kel more motions ibunge. Magta kwa winjo no low. To posterity ni tiye chiemo ngato nyalo doki. Kakusania kuti kagi mambo ya no wacho. Akuti no rengu chiemo no move parliament. Bo wacho no government is incomplete. Board wako kura. Ministers neringa ringi kor bungu wenya kamtukni kechi the motion came at about 5. Ma ministers neringa ringi kor bungu mondo gidi ga kura mre gidi fit kane diere no say Toti was not in government, was not the vice president. Koro rengo kelo motion this government is incomplete okonyal continue. Waju ministers mineno go neringa ringi kor bungu ma giwenya kamtuki bungu nikecho goni gisim motion dhi nyime. We want